Apakro jikwana mugiro kama na nyoku kitera mugi TV kaune wang sai chenro maro marangich welo wantiere kagi Lizo Tieno Nyarugenya kaka jaloko marwa bange buch jo piny mano sa adek ka Nyasaye yie to biro go mbaka gi welo modhial mabiro biro studio kae ni Dr. Evans Ongati en janon siasa to Willis Otieno jalup jatend Safina Party modhigo kod mbaka ni en dongruok koso en siasa useneno ka jo siasa ng'eny gibiro kuonde mopogore opogore nyaka piny Kaluo kocha gisedhi nyaka Olkalau kocha tika gimiyo gi gik moko en dongruok koso en siasa mane mbaka modhigoyo gi welo modhial mabiro biro studio kae ndi sa adek ka Nyasaye oyie bedo winjo pachi 3-6-0 eka kinyalo yudo wan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija tai anyakwar guok ocha pesa magi weche wanyien wan jatelo manogoye gi matoka ne iene o resign kidogo mondo we thuolo mar nono weche. Unfortunate as it is, what the officer did was necessary at that particular moment. Do weyo gi rambun jarit jagoro mar migawo mar rowere Fikirini Jacobs ewi nek mar Cecil Louma ka nyuond Cecil to yuago ratiro. Today, I officially announce that I intend to seek the presidency of the Republic of Kenya on the People's Prosperity Party. Nikone Eliud Owalo yango ni odhi tiyo gi duond bura manyien mar PPP e manyo loch mar Kenya. Not every student who got an A or A- and applied to go to do medicine that got it because the cluster of the weighting, the cluster weights of the subjects differs. Ok tin ne jopuonjre 100,000 chako donje kuonde tiegruok mag balariany bang' migawo mar somo miyo gi duoko mar kuonde somo moluongie. Niero kamano, Doma Makadara oweyo thuolo gi rambun jarit mar jagoro Fikirini Jacobs mar migawo mar rowere kaluwore gi wach mitudego mar tho mar rawera Cecil Ouma manyocho negi e nyamburko mar jatelono. Jarit no mayangi kaka Rashid Charo kokalo kuom kinde mage wacho ni Cecil Ouma nyocho monjo jatelono kadwaro omenda gi thuon gima nokelo ywaruok kendo bang'e ochwade kod lisasi kaka yor chiwo arita ne jatelono. Jafumbo marwa Cynthia Onyango miwa ler. Bang' penjo bedo mathoth kaka rawera Cecil Ouma nowito ngimane e nyamburko mar jagoro mag chenro mag rowere Fikirini Jacobs, jarit ma itudo kod chielo Cecil kod lisasi kendo wito ngimane kanyo uchiwo duoko mare kokalo kuom kinde mage. Kaluwore kod jaritno moyangi kaka Rashid Charo owacho ni bang' romo manobedo Karioko rowere mohewo 30 noriore gi thuon e nyamburko mar jatelono kendo bang'e chuno jatelono mondo med gi omenda mohewo siling 10,000 manosemigi e telo manyime. They tried to get him out, he refused. The bodyguard tried to pull him out, he refused. The bodyguard had to enter into the motor vehicle with him. There having been no agreement of any kind of such a nature, and there was nothing like that, the PS told him, no, look here, I don't know what you're talking about, but look here, if you want some money, I can give you some 10,000, please get out of the car. At that particular moment when the PS was about to give him 10,000 shillings, the gentleman who had entered the car tried to grab the rest of the money that the PS had in the pocket and tried to pull the phone that the PS had in his hand. He struggled with the PS for a few moments. Olero ni bang' Cecil donjo nyamburko no gi thuon, notemo chungo nyamburko no, kendo ka nyamburko no dagi chung, dho ot no yaw gi thuon, ma jarit no dhir oko mar nyamburko no. As they were trying to get him out of the car with the bodyguard trying to pull him out because he had entered in between the bodyguard and the PS, the door was yanked open from the outside and some of the youths who had caught up with the motor vehicle tugged at the collar of Charo, the bodyguard, pulling him out by force, yanking him into the ground, and then some youths now, remember, prior to that, the stones were being thrown. So it was a dangerous situation. E kinde no, kaluwore kod ng'eny mar rowere, koko kod kethruok mar arita, emane oyawe mach kendo chielo Cecil kod magina. He discharged a few rounds, probably 5-6. One of the rounds is the one round that got the deceased. From the trajectory of the bullet, you can see that it is going upwards and exiting on the upper part of the body, showing that he was actually from a position that he was lying down. Okindegi, wacho ni jarit no notemo geng'ore owuon, kendo sayo rowere mondo were kod jatelono, mak mana ni kaluwore kod rem bedo kod winjruok, nochune okawo okang' mogik mar yawo mach.
yangetokea kwamba katibu ameuawa, wananchi wengi wangepigwa risasi na mambo mengi yangetokea. Huyu kijana alijizuia wakati alipomuona marehemu akimvamia katibu. Katibu mwenyewe alijizuia. Kwa hivyo ilikuwa beyond provocation. Unfortunate as it is, what the officer did was necessary at that particular moment. Jaritno gikone owe thuolo kod doho gi rambun ma siling 20,000 kanyaka sani nonro pod dhi nyime kendo pok omakne bura ching ewi nek mar Cecil. Burani igeno winj kendo tarik 10 dwe mar 8 higani e doho ma Makadara e boma Nairobi. Kotenore gi wach ywak mar familia mar Cecil ewi chenro mag ik mare, jagoro mar migaono Fikirini Jacobs oyango ni odhi kawo ting' mag ik mage duto. Na watajaribu wawezavyo kusaidia familia ili kugharamia na kupanga mambo ya mazishi ya marehemu. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Komachielo to nyuola mar rawera Cecil Oume gweng' ma ogelo e kar chung' od bura ma Kabondo Kasipul to yuago ratiro ewi nek mar wuodgino kendo gidwaro ni jagoro Fikirini Jacobs ogwe tao. Jafwambo marwa Ali Abich ne otimo limbe dala gi Cecil kama oyange ni en rawera makich kendo manyuola mare ne geno ni onyalo loko ngimage. Mae chal madala gi rawera ma jagni 28 Cecil Ouma e gweng' mogelo e kakilo dudie ka chud bura ma Kabondo Kasipul. Rawera mane ochiel gi magina ma onegi Nairobi e nyamburko mar jagoro mochuni e chenro mag rowere pachoka Fikirini Jacobs. Dala gi Cecil osebedo gonda nyaka ne jonyuol ne tho ka oja klas 2 kendo nek mare okelo kuye maduong' e chuny anyuola mare ka anyuola mare ka otele kod wadgi wuon gi Jonathan Otieno okedo mokalo nek mare ka gidwa ni mondo Fikirini Jacobs ogwe tao ka giwacho ni bedo mari ofis nyalo biro miyo nonro nek mar wuorgi no iwuotho. Piny oronda gima dang' awach onge ka sirkal nyisa gimomiyo onege dang' amor. Jatelo manogoye gi matoka ne iyene oresign kidogo mondo we thuolo mar nono wechegi. Ka anyuola wadwaro ni kaber to kaka nyoro no winjo bed ni Jacob no se resign mondo we investigation mondo dhi nyime mondo wang'e ni to ere kaka ne gibedo osiepgi nobedo nade to ere kaka giduogo wedo wasigu monege gache. Nikech mano kapok wayudo to ok wanyal wacho ni iko karang'o nikech ok nyal iki ka ok wang'eyo. Anyuola no bende dwa ni sirkal okaw ting' duto te mar golo ringre Cecil Nairobi nyaka dalagi kod chung' e chenro mamoko mag iko nikech chan mokwako dalano ka giwacho ni nek mar wuodgi no ne owuok e lwet jatij sirkal. Ka sirkal dang' konya kelo ringre dala kendo ike dang' amor. Ka sirkal dang' konya ting'o burial expenses duto mondo konya dang' amor. Maiti no Nairobi nyaka ka okawnwa ting' mar liel kaito kaka sewacho ni waonge kata ot ka gigernwa ot nikech mato koro gimotimore e lwetgi kechol timore lwet jatich ma sirkal. Familia na wacho ni Cecil mane siro moteno dalagi kendo nitie kata familia mage mane okonyo masani odong' maonge kuma nyalo yudo konyruok margi kanyuola no bende okwedo weche moko ni Cecil en jajek mohero timbe mag maundu nikech ene manyoche en tegemeo marwa e dala kae. Kaka uneno kaka dala wachalo onge kaka nyalo wacho kata kaka biro konyona pod aparo. Koro akwaye mana justice mondo gi sirkal mondo mi okonywa. Sai ng'ato kik wachi ni Cecil ne nigi tabia moro momiyo Cecil oyudo pek Nairobi. Ang'eyo Cecil maber, jogweng' ong'e Cecil maber. Cecil ne nitiere gi paro matut emomiyo nobedo jachir mar wuotho gi jatelo. Cecil pok ne orachne moro dala kaendi ma kata ng'ama notimne marach dala kaendi mondo wawinjo ni Cecil otimne ng'at marach dala kae ma Cecil ng'ama marach pok nwawinjo wan. Ma wacho ni Cecil ng'ama pok nwawinjo dala kae.
E kinde manonro dhi nyime nek makoch mar rawera Cecil Ouma, anyuola mar gweng' ma Kogelo ka chud bura ma Kabondo Kasepol oramono gibiye mondo ike kapogero ratiro margi. Bende dwani mondo mi jagoro mochune wechendo mag rowere Fikrini Jacobs mondo gwe tao kaga wacho ni bedo mar ofis nyaka sani biro rocho mokalo chendo mar nonro mobilo sebedo ka timo nek makoch mar wuodge. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Motimo mosa ahinya ne familia mar Cecil. Manen jatend migao mar weche mbui kod tudruok Eliud Owalo yango ni odhi laro kom mar jatend piny Kenya kod otiko mar duond bura mosidhi manyien mar People's Prosperity Party kata PPP. Owalo yango ni oyiero chung kod PPP kaluwore gi mise ma duond bura no chungne kendo ikore mar chwalo Kenya e ong'ala machielo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Duond bura mar the People's Prosperity Party Eliud Owalo koti kendo Owalo wuoth kendo gichope log tich mar duond bura no mar PPP kendo sidho chamana yanga ka emane en jatend migao mar weche mbui kod tudruok machon oyange ni obiro dhi laro komtend piny Kenya kod otiko mar PPP e yiero melo 2027. Today, I officially announce that I intend to seek the presidency of the Republic of Kenya on the People's Prosperity Party. Jatelno okoni oyiero chung kod chama mar PPP kaluwore kod mise mag chama no mokwano ni dhialo pogo mwandu maromre e bidhruok kod chia nyayo yore mag uchumi kaka yor chiwo fungruok ne jo Kenya. The ideology of the party is distributive social democracy, that we need to facilitate equitable distribution of wealth for all Kenyans. Let us take wealth from the hands of a few select ruling elite and distribute it to the grassroots where the majority of Kenyans are. Nyasi mane oywayo johera mag adhula, jolony mag uchumi, josiasa mageto chunge kombe mag siasa ka ginyiso chir mar biro yudo kama ratiro mag loko kit telo nitiere kendo kod mibadhi bende nyalore mayom to kod kar chiwo yot mag solo suru pachoka. 9 million out of a possible 27 million. Why are the 27 million not paying tax? Because they don't have the disposable income. They cannot pay what they don't have. As opposed to raising the level of taxation, what we need to do is to widen the tax base. Situshukurini jamani, hata nyinyi penye mko mjue mmepata nini? Mmepata president. He is bright enough to steer us as a team towards prosperity. His Excellency, we are here to support you, and I want to assure you that we are going to make it, and through your leadership, I really believe in it, and we are going to make it. Waloko ni loch mare midhikel kod duond bura mar People's Prosperity Party biro thulo oko jo siasa mosebedo kanie siasa kuom thulo malach to onge kod lokruok mag dongruok kendo nyiero kweth modhi piem godo ni onge kod misingi minyal pim kod chama mar PPP kata doko ni gisebedo ka gilakie siasa. Today, 20 million Kenyans, representing roughly 40% of the population, still live below the poverty line. 16 million are food poor and cannot even afford a decent, safe and nutritious meal. Another 3.5 million Kenyans live in hardcore poverty. These are citizens so deprived that even meeting the most basic needs of survival remains a daily struggle. To gino modong en economic liberation. Economic liberation moseketo piny bedo matek nikech jotendwa mantie jiwo weche mamoko mopogore gi bero uchumi mar japiny. To mago gin weche maneno ka party ni omiyo teko ahinya kendo ageno ni en gari manyien manyalo dhiro Kenya mbele ka wasudo okang' manyime. Owalo walore mar biro fadho Owalo kata bendera mar PPP laro komten piny 2027. Kapenjo maduong' ni to bende PPP biro walo kendo koso Owalo osewalore mar laro komten piny. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Owuoro Nyambaga. Koro moko kuom jotend kweth makwedo piny owacho mar Linda Mwananchi oramo ni mondo mi gigweth oko jatend piny Kenya William Ruto e telo nyaka gibiga nyakla kendo giyier ng'at achiel madhi rakore kode.
Kotelnigi kod gavana ma Siaya James Orengo, jotelogo mane loso Changamwe Mombasa okoni mano e okang' madhi konyo reso jo-Kenya mathoth mahinyore kaluwore gi ng'awruok mar nengo mwandu kaachiel kod usuru mamalo. Bende ne gijiwo jotelo mobalo kodgi kadho wadh Nam Chumbi mondo oriwre kodgi mar chopo lek mar mosenindo Raila Odinga, kendo jiwo jodak ma Mombasa mondo mi okaw ombulu kar rombgi ka giikore ni yiero mabiro higa manyien. Vijana wamezidi vipanga. Kwa sababu gani? Kuna njaa, ama sivyo? Udhalimu umezidi au hujazidi? Sasa udhalimu ukizidi munafanya nini? Munafagia hamfagii? Munafagia hamfagii? Wakati umefika wa nyinyi watu wa Mombasa, Pwani na Kenya kujiunga na timu hii ya Linda Wananchi. Tujitayarishe kwa kura kwa wingi, na mwaka ujao inshallah tukiwa hai tupeleke UDA na viongozi wao nyumbani. Kama vyama vya upinzani lazima tutoe candidate moja ambao atamenyana na Ruto. Ikiwa ni Sifuna sawa sawa, ikiwa ni Babu sawa sawa, ikiwa ni Orengo Nyatieng tuolongego sawa sawa. Na pia gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Hapa Mombasa gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Wangapi wamesema iko juu? Sasa katika Linda Mwananchi ambao mimi ndio party leader, mimi I am the de facto party leader. Maok tin ne jopuonjre 100,000 dhi chako donje kuonde tiegruok mag mbalariany timo kit somo mopogore opogore chak dwe mar 9 higani. Maendin bang' migawo mar somo kawuono ka olando duoko mar kuonde tiegruok ma jopuonjre go winjore odonje. E ripod duol mar KUPS, thoth jopuonjre ma noyiero kit somo mar puonjo kod weche mag thieth, ka thoth jopuonjre ma noyiero thieth to ok oyudo thuologo kaluwore kod nok mag nafas e mbalariany ma pacho ka. To kaka Judith Omondi leronwa, maromo jopuonjre 3,000 mane oro kwayo to kokete mbalariany moro amora. Gikone jopuonjre mag klas 12 manyicha otimo penj higa ma okalo to oyudo grade mar C+ kadhi nyime, oyudo duoko mag mbalariany ma piny owacho ketogie e kwan mar jopuonjre 270,508 mane oyudo grade mar dhi e mbalariany, mahao nus margi oyudo thuolo e mbalariany ma opogore opogore pacho ka, kama oriwo mbalariany mag ji giwegi duto kaluwore gi kaka ne gioro kwayo. E kwan ni jopuonjre 6,500 ne oro kwayo mar timo kit somo mag thieth kata medical, kata kamano thoth gi owe oko kaluwore ni thuolo manitie mbalariany ma pacho ka tin, ka ywak bende nitie ni kit somo mag science pod jopuonjre ok timie maber. The students who got A alone and A straight and A minus come to about 6,500. The available spaces were 702 for all the universities, both private and public. So it's not every student who got an A or A minus and applied to go to do medicine that got it, because the cluster of the weighting, the cluster weights of the subjects differs. So the performance of the science subjects also limit the number of students who can take some of these programs. So we find there are programs like the pure sciences, Bachelor of Science, Biology, Biochemistry. We may not fill all the capacities available. Jopuonjre mathoth mane oro kwayo mar timo kit somo moko e lai mag puonj bende odong' oko kaluwore ni mbalariany mathoth pok oketo kit somo ma ipuonji e CBC. Requesting the universities to be able to align themselves now with the training of teachers aligned to the teacher education framework which has been developed by the Commission for University, aligning to the competency-based education. The reason is we require the universities now to train the teachers so that they can, when they come out, we can be able to have qualified teachers who are competency-based. Maromo jopuonjre 3,000 okomi thuolo kaluwore ni ne gigoyo sei ni kik ketgi e somo moko
poni nafas mar rwakogi e lai mane gidwaro rumo. If they are not successful, we ask them, in the event you're not successful, can we consider you for another program, for the same program in another university, or for another program that you qualify for? We find there are students who say no. And the moment they say no, we leave them at that. So we got about 3,000 students saying no. Jopuonjre chako donjo e mbalariany dwe mar 9 higani, ka mbui mar kawo hola kod sir bende iyawo ayanga odiochieng' ma kawuono tich adek. Judith Omondi, Ramogi TV. Nok mar remo ma okwako Kenya sani keto ngima jotuo mathoth kama rach ahinya to ne mine mayach madwa konyore. E romo mar jokanyo ma kawuono no bagi mar manyo kenge mag reso midhiero no, oyangore ni nok mar jo-Kenya ma wuok oko mar solo remo en achiel kuom midhiero ma okwako chenro mag bedo gi remo moromo e bengi. Simpro Sokinda lero no wachni. En romo mano kelo kanyachiel jokanyo mag sekta mar thieth ahinya jogo marango chenro mag golo remo e pacho ka kama oting'o sirikal kod riwruoge ma ok mag piny owacho. Kaloro kod jokanyo rem yudo remo sama owinjore en achiel kuom gigo manego mine mapek. Out of every 10 women that die in this country because of excessive bleeding after giving birth, 2 to 4 of them die because there was no blood to transfuse. And it's for that reason that we've called for the national stakeholder meeting for every group and entity that works within the blood and the blood spectrum to come together to see how we can be able to resolve this issue. How many of my women are actually anemic when they come into the labor ward? 40 to 60%. In Kenya, you talk about HB of 10, but that's already mild anemia. Our HB should be 11 and above. But we say for some reason, that's the minimum I require for delivery to happen. Nyaka sani, Kenya pok onyalo chopo kare dwaro mar remo, manyalo miyo jotuo yud remo e sama owinjore, gino maketo ngima oganda mathoth kama ng'aw. Requirement for the country is about 550,000 units of blood every year. We're generating about 300,000, so it means we are about 60 to 63% secure. And that's a big issue. Most of the blood goes to women's health, both in maternity and gynecological conditions. Some of the blood, of course, goes to transfusion because of other diseases and other disorders. Sakasa wangi kwayo maremo to seche mang'eny remo ni koyudre iyudo ni jatuo no rite kata kapok ogole. To mane ma wacho ni wan gi rach sana. Wich bar maduong' ma sirikal kalo en rem jopiny chiwore mar golo remo kinde ka kinde. Kenya ka iyudo ni wan 60% mar voluntary donation. And then ntie over-relying mar family replacement donation ma en involuntary. Iyudo ni in sama in gi jatuo e kasechego idwaro dhi golo remo. To seche moko jatuo onge sama rito remo ni mondo bed ready. Koro iyudo ni seche moko walalo jotuo mang'eny ka rito remo. Achiedh nade mamoko ting'o koso omenda kod jotich moromo gi mwandu mitiyo godo e choko remo. As healthcare workers, counties ndiko ji. National be nigi uwezo mar ndiko ji. Ok wandik jotije mag satellite mag choko remo kata e labs wa ok wandik jo lab mang'eny manyalo konyowa choko remo ni. Jopiny kore kwayo mondo kaw ting' mar golo remo kaka margi mondo jotuo konyre e sama owinjore. 155 million. Wadwaro 1% marwa mondo bed jogol remo manuore golo remo. Every 3 months kaka miye kaka ng'ama mama inyalo golo remo every 4 months. To ng'ama dichuo inyalo golo remo every 4 times every year. So every 3 months inyalo golo remo. To sami golo remo no, wabende wari ashua ini rembi no, ogole, opime, ng'amo gole en sirikal, ng'amo pime en sirikal, okete system wanyalo trace remo ni. Simpro Sokinda, Ramogi TV. Swadi yo moro machuo kudogo bang' daka matin taneno ute maru aria deka auchiel nono we asoma ne moko kuomgi. Trevor Mind Bishop Omondi Otiche mar gemo nyenyore mos na jaoda Sara Tieno gi Archbishop Odhiambo Gora gi jagoro Samuel Atongo gi Olo Oyanda. Opak ruoth ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge. Apruoth ne Mrs. Rosemary Oyuga min Konge kod Mr. Morris Ajuanga Kuku MCA to be 2027 Asembo gi Mrs. Nora Moses Obura
mar Nomiya Luo Church. Erokamano ahinya. Ramogi TV meche manyien choponwa yo makare ahinya kendo gwenge mag Tiengre. Ramogi TV lerie mokalo ma Atha Gina Nyakwararwa mar Kisumu Tiengre. Erokamano ahinya. An Austin Oyu aneno news maler kane chuny boma ma Nairobi kato mosna mama na Esther Oyu kod baba na Jojo Oyu kagin game ride dala Manyakach. Erokamano ahinya. An obila Derek mar Konims Academy Kabondo Luanda. Amor kod chenro awinje yo makare. Wakwayo mondo sirikal okete chenro maber mar geng'o oula mondo wares ngima jowuk ma hinyore. Wacho ni odwoko erokamano ne ratego Jacob Odhiambo kuom sir ne Kabondo East Ward. Ramogi TV an mwalimu Tobias Akande. Trevor kawuono somiyo otewa erokora somo mwalimu. Waneno Ramogi TV ka wan kod nyathina Sheila Marion Kate Mombasa Mishomoroni warito twak. Erokamano mwalimu. Machielo bende Baderiko Konims ni naseso. Bas waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Phases man godo ka an gi phase 4. Matiende ni ka en kar chakruok kama koro olos lo mopidhe. Koro kosechako moyo kanyo koro mano phase mar adek. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timri malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. E gweng' kama nam chiwo ngima, ng'at achiel ema chiko gik moko duto. Anyuola mabalo ganyuola ok en anyuola, en balo to balo en chuogi. Sama jalupo kedo gi ruoth, onge mindni bondo mana winjruok. Bedo maonge geno nyalo miyo ji oked ne ngimagi. An natimo gima miyo moro amora nyalo timo mondo resgo ngima mar nyathini. Kata ka ng'ato hinyore, nitie sigeni moko ma ok nyal nimo. Nambe winjo kaluonga, onyalo nega. Kendo en adiera manigi teko mar ketho piny ruoth. Remb wuoda ni e lobni. Okepi. Nam wiye okwil. Bwana nam kaw gima dwaro bwana. Bwana obro mnang'eyo sama osekaw. Mirima, tich abich kod ngeso, saa 1:45 otieno. Kik bai. Kamano kuketera Ramogi TV kani jatend piny Kenya William Ruto keto koke chik mapuodho agulu moyiedhi mar kungo omenda mabalang' mawuok e mwandu kod ohala mag piny Kenya. Omenda mabende ineno kaka mar keto kumba motegno ne tieng' mabiro. Kawuono ne nyasino jatend piny no yango ni aguluno bende biro konyo e reso uchumi ma pacho ka kendo konyo chulo gope mosebedo ka noro piny Kenya. Lido Keyo nigi lero. E nyasi manobagie kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi, nyasi manokelo kanyakla jotend migepe, spika mar od bura kod moko kuom tend od bura kanyakla gi jotelo mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto noketo koke e chik mar chuogo kod tayo agulu moyiedhi ma sirikal dhi kungo godo omenda mambalang' manyalo konyo Kenya e kinde midhiero, dongruok kod keto kumba ne tieng' mabiro. Agulu what is in a sovereign wealth fund. We will also be investing profits that come from investment
in our very critical infrastructure like Jomo Kenyatta in the Sovereign Wealth Fund, so that Lynn here and Ronnie and the young ones that came to witness this signing can have a portion of the investments we are making today for their future. Aguluno ibiro kunge omenda mambalang ma ijiwogo kembe makunyo mwandu mantie bolo, omenda ma owuok kuom modhi, omenda ma oya e keto mwandu mag piny Kenya kod keto mwandu gi kembe jigiwegi e kin mamoko. This act is more about economic stabilization. It is more about strategic development and intergenerational equity. Again, I know we have many naysayers who have kept lecturing us on the need to have a sovereign wealth fund only when we have budget surpluses. Let me tell them, the best time to start was yesterday. Omenda madonje aguluno idipogi e kidienje adek. Mokwongo, enatamalo pradek madidhi e aguch kungo ne tieng' mabiro mondo mi kik giyud kadero ni nono. Kidienje machielo en aguch reso piny e kinde masira kata midhiero ka agulu mar adek en mar timo dongruok kod keto mwandu. What answer shall we give one day to our children when they ask us what happened to titanium? That is why this legislation that today becomes law in Kenya is consequential. I don't think I'm sycophantic if I say that President William Ruto will go down as the most transformative, the most reform-minded president, and thankfully I will be hanging on his coat for the period that I served in this office, also to be branded probably the most transformative cabinet secretary, depending on how long I sit here. But where we are taking this country, as a government, we are taking this country, you know, we have said it, and it sounds like a joke, but it's the reality, that we are taking this country to Canaan through Singapore. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni aguluno biro konye bero chumi mapachoka kendo konye chulo moko kuom gope masani turo piny Kenya. It will help finance strategic national investments that create jobs, expand opportunity, and strengthen our economy. The third and most important is that it secures our children's future. Paro maraguluno nogo chapa dwe mar ariyo igane eka bang'e nochwali od bura gi jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa e dwe mar adek higani ka koro to jatend piny opuodhe ayanga. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho yawo ayanga lab madundo ma en kar budho motisi gi nying mar Baby Pendo ma en kar rapar nyathino mane onegi e tulo bang' yiero ma higa mar 2017. Nyasi mar sidho kar hemkono noyuore gi gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o, jagoro mar migawo mar udi e kind jotelo mamoko bende. Millicent Adhiambo miyo ripodno. Kamane en kar wito yugi, sani ogunde kendo omindhadho manyien kaka kar rapar chanko duogo geno bang' ne sidhe ayanga kawuono kaka tesen yweyo madundo e nying mane osenindo Baby Pendo kane otise ni Baby Pendo Park. Kane otene kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod maneja mar bomano Abala Wanga, jagoro migawo mar ute kod dongruok mag bombe Charles Inga ne oyawo ayanga tesen madundo mar yweyo mong'ere ni Baby Pendo Park. Kane oloso e sach nyasino, mini Baby Pendo opako ndamo makamano mar yawo tesen yweyo e nying nyathine mane osenindo Pendo, kowacho ni en ranyisi mabiro parone nyathine kinde duto konye chango kod bende neno ni ratiro oyudore. While nothing can bring my daughter back today, occasion give me meaning to her memory. This park is a more than a place of recreation. It's a symbol of remembrance, healing, accountability, and our collective promise that never again sad thing will happen to a mother. Gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o korka kore olero ni okang' mar loko kar puko yugino kendo kete kar budho kod rapar mar Baby Pendo nyiso mijing'o matend kaunti no nigodo e rito ratich oganda, nyayo kwe kod tego tudruok makare e kind piny owacho mamalo kod mag counties. This park can only be a safe place
if all of us defend the dignity of every citizen and their right to live. Bwana Yesu asifiwe. Our constitution, therefore, divides government to two levels, national and county. Separate but interdependent. It is a reality we are living by working together to bring up cities which begin caring for their citizens. Jagoro emigao mar uteko dongruok mag bombe, Charles Inga, to ne oyango ni piny owacho oseketo tenge omenda maromo bilion 44.1 mar chwalo dongruok e kaunti ma Kisumu, kotielo ni omenda go wuok kuom osuru mag jo Kenya, kendo dongruok biro chopo ne jo Kenya duto kaluwore kod dwaro mar pend chik maonge akweda mora mora. The 44 billion shillings that I have said we are investing in Kisumu, this money comes from our taxes, our Kisumu taxpayers. So how is it that one could actually sit down and feel so entitled to think that everybody pays the taxes, but the money must go to a certain place? Is that fair? Those are politics of divisiveness, and it's actually bankruptcy of ideas. The resources that we are pumping here in this county unapologetically is not a favor we are doing to you. It is a right that you have. Motelo ne mano, jotelogo ne osidho chak gidwe telo mar adek kata phase 3A mar apaya mag jowuoth e bomano. Ocho wang'e e chenro mar gero karito joma oroch ratichgi makalo leni kaachiel kod chuo wang'e e chal mar tesen nyamburko manyamasaria molem. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumu. Riwruogo kinde pacho kaendi LSK olando bago wuoth mamuol chieng' tich abich mar sundo piny owacho kod tendo bila timo nonro makare e wi nek mar okinde moko ariyo moyang kaka Esther Wairimu Keige mane otiyo gi Kenya Forest Service kod Edward Muthee Kariuki mano yud konegi e kar dak ma Athi River. Kaluwore gi jakom mar LSK Charles Kanjama, nonro nyaka tim e yo ma oyanga mar neno ni jogo mano yudi gi ketho mar nego kindego okaw negi ondamo mager mar chik. Bende gidwaro mondo oyang buche mag lowo ma Esther Wairimu nosebedo karango e kind thuolo mar dweche 12 mokalo mar fwenyo kapo nono ni nek mare otenore gi buchego. LSK omako motegno ni piny owacho nyaka med rido arita kendo ket okenge mar ber alwora mar tich ne okinde duto pacho kaendi ahinya to mago matiyo e apisi piny owacho. Span of a single week in mysterious circumstances is not an isolated coincidence. These deaths amount to an attack on the legal profession, on the administration of justice, and on the rule of law. The Law Society of Kenya will not be intimidated. We will not be silenced. We will pursue justice for our fallen colleagues with resolve until those responsible are identified, brought before the courts, and held accountable in accordance with the law. The Law Society of Kenya hereby declares Friday, 10th July 2026, a day of national solidarity for the legal profession and announces a nationwide Advocates March for Justice. Jokanye bunge la wananchi ma Siaya okwedo kweth mar grube mag rowere Kaluo mosebedo ka kelo koko kendo rocho romo mag siasa e kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero ma higa manyien. Kuom mano rowere go kwayo migawo mar arita ma iye kanyakla kod josiasa ma Kaluo mondo riwre kanyakla mar biro kod yore mag tieko kweth ma kamago e alwora ma Kaluo. Kotelnegi kod jakom margi Jacob Omondi, gikwayo rowere go mondo many yore mamoko mag yuto kendo kigi yuore romo mag siasa ka gidwaro yudo menda e yo moko dhi kare. Wawe dhi kama oko aen nyasi ma oluongi kata machiegni kodi. Inyalo luongi ni bwana wagweli bi to moko gweli we ka thuolo mari mar dhion. Kech ibro nwango ka kijande weteni moko obedo joma richo kanyo kata obedo joman kod plan mo marach. Ibro mieni chilo kedi bonwa ka gimoro kata jali moro timi kata lisa somaki kata mana ipodho hinyri tor. Koro mane ma wakwayo kijowa matindo, jonyuol wetena man kod nyithindo bilagi, wan kod gi wang'eyo gi. Sama nyathini wok, moko wok muting'o nyako panga inungo gi. Koro kang'en siasa bende ng'ato ting'o panga. En wach mosebiro marach e Siaya kasani.
makata jotelo ma wan go oluoro dhi kanisa, oluoro dhi liete kata function mora mora gibedo kod luoro kuonde ma gidhiye nikech vijana gi osebedo kod tabia marach mar luwo josiasa kata function mora mora ma ok oluong giye to giluwo josiasa giketho functions kuonde manitie kata kuonde liete nyithindo gidonjo nyaka ikata to chiemo gi fujo nyithindo gi osechopo kama koro osepidhgi gidhiye marach. Koro wakwayo politicians matiyo kod yudhe gi mondo miyo ti kodgi imiyo gi tije machelo. Janyuol bed gi nyithindi puonje wuo kode nikech in emibiro bedo gi liel dir odi. In emibiro bedo kod nyathi kotwe kacha kombul kadoyo ni ji. Los nyathini. Ka ng'ato loso nyathine ka giromo kamoro achiel to gibiro bedo nyithindo molos. To ka giwuok imier ka gin nyithindo mokethre e lwet jonyuol. Ka giromo to gin nyithindo mokethre. Piny biro ng'ulou reform idea ma ungono register uru kambe mag security mondo miu funds mondo urit functions urit nyaka jotelo. Joked ne ratiro mag oganda e bwo riwruogi ma ong'ere kaka Migori Social Justice Group yuago rochruok mar arita kwe e gwenge ma Migori ma oting'o gwenge mag Wetembe kod Angata Barakoi ma yudore e tong' kaunti ma Narok kod Migori e kind mamoko. Kinde ma oganda gwenge mopogore opogore kaunti ma Migori ma oting'o gwenge mag Kuria yuago rochruok mag arita kwe. Joked ratirogo mag oganda e kaunti ma Migori e bwo riwruok ma ong'ere kaka Migori Social Justice Group seyo piny owacho kuom rem keto okenge makare mar rito oganda e gwenge kaka mago ma Angata Baragoi kaachiel kod Gwitembe. Moko samoro monjo joma chiro kendo dhoudi moko ituro, weche moko timore to kendo gik machielo ma waneno kaka en ketho arita mar kwe. En ji mang'eny mosea e pinje machalo kaka jo Burundi gi pinje moko masani osebiro to ma ji ok ong'e nonrogi maber. Koro kata ka gitimo tim moro to yudo gi tek nikech en ng'ama ji kia. Security mag mine generally okober nikech boda ma Migori gi Kuria gi Masai Land e Transmara kucho mono ok dhi chiro to wang'eyo ni e society ka miyo ok nyal manyo pesa to onge ber manyalo wuok kanyo. Joked mag oganda ma otele kod Lavenda Chieng' mawuok e riwruok mawuotho gi Social Justice Center wacho ponti oganda mantie kod magine tok chik ma bende osebedo ka itiyo godo e wechego mag monj gino mosekelo rochruok mag arita kwe. Weche mag bedo ni ojande onge tije change kabisa ne weche mag ketho arita kwe. It's the issue of firearms. Currently most traders, especially M-Pesa traders, are not doing business. And we all know that as a country, as a growing economy, we should be embracing 24-hour economy. And so if you have a situation whereby businesses are forced to close as early as 5 because of the issue of insecurity, because we have seen M-Pesa shops robbed at gunpoint and maybe lives lost. And so we are asking the government to look into this issue of illicit firearms. Giwane pod nitiere gwenge mathoth e kaunti ma Migori moganda ok nyal dhi nyime kod yoregi mag nweng'o somo kod moko nikech rochruok mag arita kwe. Kata mana e kinde Migori County korka Kuria gi tong'gi mar Transmara pile ka pile nitie monj ka ji laro lo kata ji laro weche mag dhok manyiso ne sirikal nowuoyo awuoya lakini pok giketo wachne e tim. Ka opogore kod weche arita kwe e kaunti ma Migori, joked mag oganda bende seyo piny owacho kuom tiyo kod teko mathoth kuom jogo manyoro ne wuok oko mar bago ng'anyo e boma Nairobi. Joma nodhi e ng'anyo mane odhi e ng'anyo gi kwe nwaneno ka omakgi gi polis mano korwako uniform. To mae brings us to a question ni be kaka Kenya be wan democratic to bende wan ready mondo wa exercise rights wa as jopiny. Giwach oganda nitiere kod ratiro mar bago ng'anyo kendo ok onego giyud buok ka hukum piny owacho kaachiel kod josiasa. Dwa medo kwayo sirikal ni ber ka wa ging'iyo ratiro mar dhano. Our main concern is that there's this assumption that now that our region is assumed to be somehow in government, and so we have seen leaders come out in rallies and warn citizens against coming out to protest or to picket. Ka opogore kod chuchude jogo mano wito ngimagi
kaachiel kod mago mane ohinyore ma itimo kod piny owacho. Bende joketo mag oganda dwaro mondo koro obila ma itudo kod nek kod hinyruok mag oganda e kinde mag ng'anyo omaki kendo koro chwal e doho. A police officer commits a crime, and then just like Mwananchi will rot in jail, we'd also wish to see people serve as examples, because only transfers, you're only transferring a problem to another county. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro oseyo sirikal kuom rikni kendo uso bath kambi mar Safaricom kata odoko ni bura makwedo uso makamano to pod dhi nyime e doho. Ndindi ma en jakom machon mar komiti od bura maloso budget wacho ni ochich ni nitiere chenro mar piny mar uso bath Safaricom e nengo mapiny kaluwore ni nengo Safaricom ne oidho malo ndalo achiel kende tok uso makamano. Ndindi osingo mar ndiko ne chich omenda ma pacho ka endi e Nairobi Stock Exchange mar timo nonro wi adieri mar nengo mar Safaricom e bwo dweche 8 mokalo. Ndindi lero ni en kod geno ni doho dhi wito oko uso makamano dwe manyien. They must investigate the probable price manipulation of Safaricom share price for the last 8 months. Kwa sababu ni dhahiri somebody was clearly suppressing the share price. Na vile sasa imefanyika, tunaona ya kwamba share sasa inapanda. That as today in the market, Kenyans have already lost over 12 billion Kenya shillings. If you only calculate by today's Safaricom share price. Ni kuonyesha ya kwamba tungewekelea hii share na hii kampuni ya Safaricom, kila mtu angekuwa anataka kununua apewe nafasi, tungepata watu pengine wangepea wa Kenya even over 350 billion Kenya shillings. Na hiyo ni fedha ingetusaidia sisi wote kama wa Kenya. All is not lost, because if the process was wrong, even the finishing can always be annulled. Hatuwezi tuambiwa ya kwamba kwa sababu wale wamelipa ya kwamba imeisha. We cannot accept those kind of things from government. Kwa sababu Maswadi yumro machuo kendo duogo bang' daka matin taneno ote magu kani Trevan Baba Twins maronjinyo wan kaka youths wabeduru motang'e seche ma jotelo mora mora ni kod romo moyiedhi kik wabede ong'ala manyime nikech mano nyalo keto ngimawa e andaki. Mwanda to kendi end ng'ato ka owalo wuok oko kaka wuod luo mar laro kom mar telo mar Kenya wan waonge gi wach. Mos na japuonj David Odoyo Anuro, Honorable Pio Wandai, Pascal Oranga, Ochieng Riako, Ochieng Machacha kod Public Officer Dr. Kadweya Junior. Ne machielo bende nitie kani wach mar gunds ni tek ahinya e gwenge wa makaluo, jonyuole manyaka koro wuok kod nyithindgi, jotelo mag kanisa kod kuonde lemo bende nyaka koro wuog oko motegno mar wuoyo kod ojende. Ma Pastor George Okeyo mar Full Gospel Glow Church ma Homa Bay. Waneno ka machielo bende kani Trevor, waneno ka Ramogi Lera Dua, kendo waneno habari ka wano Dili Gardens Kisumu. Auro mos ni Grace Anduru mong'ere gi nying mar Mama Lavenda Ron kod Governor Nyong'o ma endi John Onyango from Awiti Foundation CBO. Weche manyien chopono maler nyakwar guoko cha pesa ma Frank kawuok Kabondo Misambi Pombo. Bas odogo bang' daka matin. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda, the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access.
No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Yesu tunyamor kapaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yudwe mar tomit na kaka skiza ton mari this star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Oronyo noche mag tuke ni bang' bedo joloch e tuke mag adhula kod volleyball e kaunti ma Siaya, skunde yawuoyi ma St Mary's Yala onyiso geno mare mar keto piem motegno e tuke skunde mag Nyanza ma obagi Homa Bay. Jotugo mar St Mary's Yala wacho ni gisetimo orako moromo gi yudo loch e tukego. Yande gibedo joloch mag kaunti ma Siaya tiel 2 moluwore ka higa mokalo to ne ogolgi e nus final. Tuke mag Nyanza ochakore ayanga kawuono kendo ywayo counties duto te manie alwora ma Nyanza. Koro this time kendo nyasa wachopo regionals. Koro last time wachopo regionals banchopo semis nokodhi maber kaka nopango. Koro this time an gigeno kumnachopeno adam ndo kadhi. But at least wami sia county advantage mar produce teams ariyo next year. Kech wadhi last year no kwadhi maber. Koro this time kocha pomoni wachope. Okapaka sia county bomor kodwa hinya. Koro na keti wami gigeno. This time adani mona wakibedi nafasi ariyo mokwani next year kodoke regionals wadhi gi teams ariyo. Amano mar basketball migoyo gi ji adek koni. Volleyball kod mpira migweyo gi tielo miluongo ni soccer. Wase ikore okang' mamalo ni mar chakre ne watiek wach mar regional liga mokalo wasebedo ka wantiere e kambi mar ikruok ne tuke ma wakoro wadhi gi eki momiyo wasebedo joloch e Siaya County. Ka sani wadhi e tuke mag regionals wan gi geno ni wadhi bedo joloch e tuke ma wadhi present tetete ka achiel gi rugby, ka achiel gi basketball, volleyball kod soccer. Ka odong' ndalo 15 motelo ne tuke mag Commonwealth ma idhi bagi e boma ma Glasgow e piny mar Scotland, tim mar Kenya osegoyo okang' e ikruok ne tukego madhi timore dwe mar 8 higa mwantiere ni. Jaloch mar midila mar bronze e Commonwealth higa mar 2022 Julius Yego olero ni maendi dhi bedo piem mare mogik e Commonwealth kowacho ni hike koro oseniang'. Komiti mar Olympic e pacho ka endi korka kore to nowacho ni gin gi ikruok makare gi tim mar Kenya kendo migawo mar tuke osemiyo jotugo sir duto mowinjore motelo ne tukego. Bear in mind what I said at the beginning. Not here by accident, by choice, and we are looking forward to really a strong partnership going forward. I think yes, the legacy is already there. Being the first Kenyan to win the Commonwealth Games in the javelin, and of course I've been here for a long time. Yes, I think this is the last one. By the time it's the next Commonwealth Games coming, I think I'll be retired because it's reached a point whereby I'm trying to push my body to the limits again. But of course, everything has an ending. I think I'm not looking into a big future, step by step and see what happens in the next 2 years. As I said, each games have their own challenges. This one, we think and we believe that we are fully prepared for the Glasgow Games. The teams are prepared very well, and they are all ready for the challenges ahead of us. All I can say is that when you look at the
Bas mane kama we chenro mar ng'ich welo ka Nyasaye yie to biro duogo kendo saa 3 kaunti ka gi Liz Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwan kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendo Numbija Taya, Nyakwar Guok Ocha Pesa. Wanere saa 3.